ruok e gwenge ma oganda wuokie. Kawadhi nyime ni jatend migawo mar nembe Salim Vuria kod nyawadgi matudruok Eliud Owalo ne otimo limbe alwora mar Nam Lolwe. Jotend migepego ne ochako limbegi e gwenge ma Asembo ka gigeto twak kod jokanye wi chenro mag bero yuto mag mwandu mag nam. Piny owacho mamalo kod mago mag kauntis osebedo ka jiwo chenro mag bero kilwa, pith rech kod medo ndhadhu ne mwandu mag nam. My chairman assembly said that the lake is polluted. And I think you can liaise with the relevant ministries to ensure that this lake is protected of pollution so that we don't lose our jobs. That Carbonio Training Institute, I am aware CS Muvuria is working on it. It will be officially launched soon. Immediately it is launched, we will come there with officials from my ministry. We will set up a digital hub there, so that the fishermen can also be digitally, the work training can also be digitally enabled. The issues of security in Lake Victoria. But I want to assure you, we also had an agenda in cabinet on this cross-border insecurity, conflicts and arrests by Ugandan authorities to our fishermen. When we met in the Lake Victoria meeting in Kampala, we also agreed that this is an agenda we will profile to the East Africa community. I think you saw in your report, most of the people are now using motorized boat. Like I visited around, you find there are people already who know how to operate. There are so many. But asking them to go for 1 month in Bandari or a course, asking how a Vuvi wakai boarding for 1 month, now I pay 7,000, now wakai huko 1 month. Forget about the money. Sitting in that boarding for 1 month, for Manyambia Buddha, is too much for us. What they want, already they know what they are doing. They just need a mass induction. So that mtu anakuja ana certify tu ya kwamba you are a good one, wanakupatia a few tips and then the service is issued. Kapod wantiere kaunti ma Siaya ne pith mar rech omako mach e alwora ma Nam Lolwe kaka yor medo kwan rech ma osebedo kadok piny e nam kaluwore kod lokruok mar kor lwasi e kind midhiero mamoko. Ten kaunti ma Siaya kuom tudruok gi jokanyo mamoko chiwo puonj kod sir ne joma pidho rech. E kindeni migawo mar pur kod pith e kaunti no ogeto maino kata oketo maino e yaro chenro mag pidho nyithi rech kod loso chiemb rech. Ray Polo lero chenro ma kamago mamedo yuto ne jopith kendo yaro thuolo mag tich ne rowere kod amine. E kaunti ma Siaya, rech goyo abal kowuok e nembe nyaka e gwenge. Pith mar nyithi rech jiwore e odao mar medo kwan rech mipidho e alwora no. Fredo Budho en achiel kuom joma pidho nyithi rech e gweng' ma Utonga e kar chung'od bura ma Bondo. Kama ntiere kaindi washughulika giloso chiemb rech giloso fingerlings mag tilapia gi catfish. Dwe ka dwe, jopith ma Siaya golo nyithi rech maromo 1,100. Kata kamano, chiro dwaro nyithi rech 4,000 e thuolo ma kamano kaluwore ni giuso nyaka e counties mamoko. Wauso ne jo Siaya, jo Homa Bay, jo Kakamega, gite gibiro ga kaindi ka fingerlings. Lipot mane bad migawo mochung' ne pith rech oyango higa mokalo nolero ni piny China ne uso rech manengo gi romo siling bilion 2 ne Kenya ka uso mar China pachoka ne oidho nyaka tamalo 25. Jopith ma Siaya geno loko wach mar nyiewo rech mawuok e pinje maoko. Omiyo giyaro chenro mag pidho rech e odao makoro kwan gi dirom 2,000 e kaunti no. Dwaro wan jo Nyanza olos rech ma inyalo uso Kenya te mangima manyalo zuia kata rech ma China. Chenro ibero kokalo kuom puonj kod sir ne jopith. Wabedo kwa cheko kuonde ma nyithi rech wuoke miluongo ni hatcheries. Wamiyo gi tiegruok makare manyalo miyo gigolo rech mabeyo makodhi oko to gin rech manyalo timo maber kata farms mamoko. Onyuol diriyo e dwe. Koro wanyalo golo 20,000. The SDSP nopuonjowa kaka formulate feeds mar reversal feed. Koro wanyalo golo rech ma nyithind rech ma total monosex. Koro wakonyo godo
farmers. Odao Mautonga en dag nyithi rech. Ogere gi kite kod simiti kendo ume mar neno ni onge achudhe malodho rego kata yamo mapek mayuko dongo margi kapod gitindo. Piki sima ema gitiyo godo e pith mar rech. Watiyo gi borehole water mokuny gi kisima. Mae nwanwang'o ni pino ber nikech oonge gi minerals mang'eny mobedo exposed. Kaka yor neno ni giloso mwandu duto motenore kod pith rech, jokanyo koro loso nyaka chiemb rech. Nyaka sani kembe 5 osepuodhi ne loso chiemb rech kendo mwandu magitiyogo wuok e puothe Masiaya. Waloso starter mash, milo miyo nyithindo rech matindo tindo. Waloso grower mash, grower pellets, to waloso finisher pellets mag tilapia. Mae medo thuolo mag tije kod ohala ne oganda manie gwengego, ahinya to ne rowere kod mine. Wan gi joma mine maloso chonga e dho nam mabende wasetiego e weche machalo kamagi. Seche moko wauso negi fingerlings gi chiemb rech on credit. Seche moko be wakonyogi gi loans matindo tindo kata mar nyiewo cage. Seche moko wamiyogi cage marwa to gichulo mos mos. Migao mar pur kod pith jiwo chenro mag nonro e wi pith mar rech kaachiel kod yore mamoko mag siro jopith. Wan kod officers machiwo rieko ni jogo ma dwaro tich mar pidho rech e gwengegi, to miyo gi rieko kaka ikunyo fish pond, kaka ginyalo yudo fingerlings ma certified ma opogre kod nyithind ogwal ma samoro ne ichiwo chon. Jopith rech ma oseyudo tiegruok puoyo chenro kendo lando puonj magisumo ne jowetegi. Rewa ni chamo gamane alwara mar Lwanda Kotieno kende. Koro ne miyo samoro ne wadhi asara, ne walal. Kech rech samoro nindo moko nyiew, rech tow. Tok ka jo SDSP no setimo no linkage e marketing. Sani rewa ok kwam kata ok diu. Koro mapok odonjo maber ahinya en kar fingerlings. Fingerlings ka waketo e cages, nyalo keto fingerlings 3,000 to sama idhi golo rech iyudo ka en fingerlings 1,000. Kaunti Masiaya bende nigi osera manyasani mong'ere kaka fish cages ma kwan gi ohewo 6,000. Migao mar pith lero ni gigeto nyayo rech manyalo miyo kaunti no yudo maromo $6 bilion higa ka higa koa kuom pith rech. Piny owacho ma kaunti Masiaya bende keto okenge mag reso kit rech manie nam e sama jopith bende chwalo lwetgi e odao kod osera. Kik wabed joma napo kama piny rumo king. Nidwa ni donji nam timak rech gi nyithinde gi nyikwaye duto ma nyithindi chiemoro kobiro to ok nyal yudo kata nyathi rech monyalo mako. Chutho, jokanyo onywako lwedo e chenro mag nonro, puonj kod arita makare mar neno ni kwan rech omedore e nam Lolwe kod alworane. Ray Polo, Ramogi TV. Erokamano Ray Polo kuom lipodno. Kawadhi nyime ni jopur mag niang' e kaunti ma Busia sayo piny owacho e wi nok mar niang' e gwenge mag milambo mar piny Kenya. Giwacho ni nok makamano wuok kalore gi kembe marego sukari to oket mwandu e pith mar niang'. Koteregi kod Stephen Kiptela kod Stephen Orachi, jopur koro kwedo duol mar weche mar pur Agricultural Authority kuom yiene kambi mar sukari mar Mumias chako rego niang' kendo higa mokalo kata obedo ni kambino ne onge kod niang' manokungo. Gilero ni okang' mar chiwo thuolono omiyo kambino ng'ado nienge mapok onyak maber kod mar jopur mondiki kod kembe mamoko mag ji giwegi gima bende koro kelo nok mar niang'. Serikali imekataa kututetea sisi kama wakulima kwa vitu vingi sana, especially wakulima wa miwa. Kama ni kuleta mbolea wanasema ni mbolea ya mahindi, mbolea ya maharagwe, mbolea ya vitu vingine, lakini hakuna mbolea ya miwa. Sasa hizi sisi kama wakulima tunateseka, si ati kwa sababu labda hatuna miwa ama nini. Anayekuwa na makosa hapa ni serikali. Ombi langu kwa serikali ya Kenya, sisi wote ni wakulima na sisi wote ni wa Kenya. Kwa hivyo ni vyema tupewe equal kind of treatment. Kama ni subsidization tuseme ya fertilizer, hata mkulima na wa miwa pia na apewe. Miwa imekuwa ya kung'ang'ania, wanakata miwa yenye haijafika wakati, ambapo hata ikikatwa katika hiyo umri yenye haijafika wakati,
kampuni hakuna hasara inapata, mkulima ndiye anaenda hasara. Hizi kampuni mingi hazina miwa kwa ground. Kitu yenye imekuwa hapa sasa ni wizi wa miwa. Tunaomba kwamba kila kampuni yenye iko Kenya hapa, kila kampuni tafute wakulima ilime miwa yake. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Aol gi wachu dala ka aol. Gwandruok e kind anyuola. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Min brano keto nyathino gi tina nyathino ok nyalo. Binge ni koko madala ka ine mikelo. Miyo rawerani mondo dar dalagi. Odhi odwar kaka onyalo ritore. Wuoth mar ngimane biro chalo nade. Ne kidieny mokwongo mar jaramba. Umbi asewinjo gima bo. Kako na wenira. Ewi Nam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno, kik bai. Machiegni kero nyako Ramogi e mesa mar weche tuke ni jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba rucho oko gwelo mar Carol Radul, Dennis Itumbi, Aziad Nasenya kod Daniel Dambuki kata Churchill kaka jokanyo mag Talanta Hela Council. Kokalo e oboke moyiedhi mar piny owacho, Ababu nowacho ni okawo okang' makamano kaluwore gi weche moko mamieno jokanyo mag kamatigo. Kamati makamano manochwo e kom gi Carol Radul nomi ting' mar loso chike mane dhi tayo tukego kod dongruok mar adhula e pachoka. Tim maduong' mar adhula ma pacho kae Harambee Stars ne obedo gi orako margi mogik motelo ne dhi e piny Mauritius e tuke mag